Jiro angini Shadra Kumundi Menomosh wana bekuro donjo kodwa mpaka sani. Mae kama wach nitiere ni kata bedo ni omija telo wacho ni nane mudhi doge ng'anyo kendo. Jomoko wacho ni thuolo mimiye no nok. Ok thuolo mamiye saa mar loso chik maler. Nikech kata mana sani seche mowueni koro pod nitiere mutni moro iye kani koni. En gin gadieri ke wach no koso. William Ruto president mar piny ni chal dherpur. Ingen dherpur okipur go kisolweti ofuko. Nyaka choge gboka yakado de chom keyo. Mane William Ruto. He's a perpetual liar. Osebet ko wodo jopiny, osebet ko tenga, makoponi bet ni William Ruto bratimo. To mano wachini. Koro yudhe osengen en nyaka rakrok mana kode gboka ingeye gunduru. Yako onyalo timo gimwadwa. Momiyo wacho niya, one struggle builds on the other. Ne wachake through the struggle marango reject finance bill. To wagundua ni kara bwana ne dhoge matek to luor. To wachako bendo wagundua ni kara bendo sefo yani joge mano keti office gin jok mok okoromo. Momiyo wawacho ni when we achieve anything in the struggle, ki achieve gimatin ti appreciate. That's how you build a movement, and that's how you move in the struggle. Dear success stories, finance bill was rejected. Secondly, the second success story, a new wabunge. But the chronicle self-awareness. Nikara jo penye man geteko. Maktangen sichemi ditere jogi bunge. Gidi to modibet kaki ngayo. The people are watching. And kamedo gima jakom wacho kakai. Eniniya. We have got a political issue. And we are in a political situation. Yeah. Right to water is a political issue. Wawacho niya, tuo mwango, and no one could care, ma we can no longer trust. But he's a man under siege. He can give some ground. But that does not allow us, nukoro wabedu wachak klapene. Wadu waroni, in the struggle, nyakibed called allies. Nyakibed called supporters. Wakwayo Raila Molo Dinga. Called ODM and other progressive parties and movements. Mondo wari uru. And the first thing, gikonywa mondo wa put pressure on parliament. Mondo wa constitute IEBC commissioners. Obey the office. The moment mwaseki to IEBC commissioners office, wado kikorogwen. Wabunge mancha tuma okora kai ma odiochieng ginigiruto. Otieno ginigijopeny. Wan kodi wabunge megeluo Nyanza. Monganga maber no wan kod sheria maharamisha dano mondo bed kod kodi amochiw kodi. Colonial law wadwanu wabunge mok push agenda mar jopiny ter dala. Okay. For example, one kod president makoro ngo kod trust. Wadwaro ni ka commissioners go sebet office. Donge incho uwacho ni jenzi power get dok piny. We have a strategy. Signatures the time collect 10 million. Apenje no. Kurusani, wamanyo allies. Wari strategize. You know, wangiyo new strategies. To wadwa mondo wa push, mondo IEBC kose bet in place, wadwa kawo signatures. Mwan kodo kodadier. To wabro penjo. We are also very happy, no bendo one and other movements, mabendo the court. Mondo, gekwayo no mondo Chief Justice, olosa ne bench mar judges, mondo ongiane behavior, ama kaka rais osebet katiyo mondo that to qualify you know ni mondo gole wawacho ni sawa. It looks like a legal nonsense, but it's helped in putting pressure. But gimwangayo nika IEBC donji office bua collect signatures mwadwaro Mr. William Ruto, we will not play with you. Okay. Umoshi wana wakoro donjo ka endi